nyalo maru mar neno ni moko kuom gigo bende umenyo wasebedo kwa chopo kar mne rombe magu makinde ka kinde lakini nitiere efi kapo nono ni winja gino mara ni mbui mari koro oselosore mana menyalo medo kapok ako yo matin mosa inya kumana awacho niya gik moko samoro leo nikech samoro investigation be itimo ma mok kare gi polise to evidence ma samoro ikelo e doho be samoro ok ber. Koro inyalo yudo ni kes okel to karatase moko onge. Koro doho bro wacho ni onge kaka kes nyalo endelea. Koro iboga ichoro nyaka chieng' ma cases go nyaka chieng' ma kalatase makare nikete file. Samoro be iyudo ni especially criminal ni file olal ka police. Koro nitie mana samuoyo matin e kinda investigating officers samoro mabe miyo samoro cases leo. To awacho be ni inyalo yudo ni sama ng'ato roch ratiche be sami collect evidence kama gino timre no. Ibo yudo ni samoro by the time ma kata ng'ato chopo kuno ama police chopo kuno yudo ka ji ose tamper gi evidence samoro kapo ne en gimoro mar rape ama defilement yudo ni kata nyathi oseluokre ting'eni ka nyathi oseluokre to ok di collect sample maber ni dhi tigodo e hospital for test. To corruption be pod ni malo mano to ok wabidagi. Koro mago be miyo chuny ji ol nikech idhi wacho ni adhi tero kes na mbele to onge kama dhiye. Joma nigi pesa kende emikonyo kamane kaka ji samoro wacho. To be forensic labs ma Kenya be ok ber ahinya. Onego bed ni imedo gi teko nikech ibo yudo ni samoro kes obire doho mar defilement to ipenjo daktari kapo ni notimo DNA to iyudo ni ok otimo DNA. Koro ipenjri ni ere kaka idwa ni wayal bura ba kata twe ng'ani ka okukelo evidence te kaka dwarre. Koro mago ema be tin. To mogik awacho niya jopiny be nitie Office of the Ombudsman mang'e ni ji kia mang'eny ama iluonga ni Commission on Administrative Justice ma gore ni weche jopiny ma sirikal ohinyo. Koro to offices go nitie kata Kisumu nitie ka japiny ni ratiche oroch kata gi sirikal ama jatij sirikal to ginyalo tero ywak gi kuno. Itema but moko be ikonyo. Koro ok dwa wach ni doho konya ahinya. Doho konyo. To kaka Mr. Goro be wacho ni ADR be ber. Samoro wuoyo be ber e cases moko mondo be doho omi doho tich matin. Nikech cases ng'eny to moko ji nyalo solve kigin kama gidake. Erokamano ahinya Efi wako yo matinya korom gajwang' dakika na chiel tok saa 4 mar okinyi. E okang' mar ariyo bende wagwa namba ka kaluwore koda report ma bende report mar riwruok